lo ODM ke chine mar jakanyo ya Azimio ke ninja KANU to chenro mipango chon ma bine kama UDA loyo ugo gichako chanore chon en gima osepang sani ji oseng'eyo ni gidhi kidienje adek itimo ma tarik 26 ma itimo tarik ma kama ODM no aneno ka nowacho ni dhi time dwe mar 4 ka gichak gilokore ang'eno kiwelo ODM lakini chenro machon ni mae kama bino ODM remgo joluono gongero ni chako chon nolodi ajuoga to okapani nitiere pati bona wa moreme wachni nikech kani kiparo kanwa chako higani duond buche mang'eny ODM, KANU, Wiper nolando ni gibiro dhi e recruitment drive yani gidhi luongo jopiny mondo odonje chama to bang' timo mano nineno ka ODM otimo margi Wiper timo margi KANU otimo margi North Eastern koro pati ka pati chako ikore koro ka giseiko jochama ma giketo bedo jochama koro ere ka gidhi timo yiero en mana ni jo UDA osedhi mbele ne pati mamoko ageno ni chakre kinyi boneno ka duonde buche mamoko chako lando ni ndalo mane ma gibiro time yiero sana mar grassroots to an gimo buoga Trevor ni aneno ka Secretary General mar UDA osiepno ni Malala Cleophas ogolo notice ni gichako tarik 26 phases 4 phase 1 phase 2 phase 4 to aneno ka giyiero chair mar board National Elections Board keno wacho ni gimomiyo ne wach ni otamore cha ne gionge gi National Elections Board koro giyiero chair mar National Elections Board Mwaura ma be en chairman mar KRA ma bailo en public officer aya Electoral Dispute Resolution Committee giyiero osiepno moro kendo chair ma be sani en chair mar pani Kenya Power to king'iyo Public and Ethics Act 2003 section 16 to wacho ni jatelo mora ma sirkal okoyiene donje weche siasa mabiro ketho gimiluongo ni political neutrality mare e ofise motieno okang'eyo ni wach ni jo UDA tiyogo mondo gidelay elections gi nikech ing'eyo pango elections mag grassroots ombija anasebedo Secretary General mar party ang'eyo ok en gima yot nitiere gwerruok gi kidhruok ma onge tugo to UDA be osepostpone margi ni ndalo mang'eny to giwacho ni ne gionge election board korero giyudo election board kiwe kata weche chike ni koro jomokete ka gin public officers to en wach mane magiiko manyiso jo Kenya ni koko ok dhi bede e yiero no en wach mane magiiko mabiro nyiso jo Kenya ni to gidhi timo yiero moriere tir maratiro maonge dondruok maonge gorruok mane gima jo Kenya dwa ng'eyo wan bende pati wa mamoko gi bedo waer mondo koro ka wadhi mbele mondo pati obed motegno ji oikre ne yiero mar gana 2027 ji oikre ma kochopo sano to pati otegne ground to leaders be nitie kendo kamano koro an amor ni jo UDA osechako to gima buoga ahinya en ni jotelo magiketo mondo telne e weche mag yiero to gi weche mag ng'iyo dondruok mag yiero go mago jokanyo no matiyo ne sirkal to chik to koyie kora pani wacho no ginon to ka sama ginono mano to be nyaka ginyis jopiny ni giikore e yiero mar grassroots makoko ok dhi bedo ok dwa winjo ni Ken ne odhi e maandamano Homa Bay noloye koro Ken coordinator mar Homa Bay koro ogine obam mtokni gi kidi nikech koro loye wadwa neno ni ka Ken kolo Ken Homa Bay to oyiego to ka Ken oloyo be oyiego mane gimodwa neno to unere ka unu sechabo timo chenro mane in miwinjo maling'ling en ang'o miyo gini bagni mawinjo maling'ling e pati magwa mag Azimio nitiere buche mang'eny madhi mbele chakre kiny orucha ma bende bro golo notice mar chenro ma wan go mar chako yiero jopati chakre polling station kadhi mbele nyaka malo tang'eyo pati ka pati bro golo chenro margi jokano bro golo margi ODM bro golo margi Wiper bro golo margi mana kamano to gima nyaka congratulate ne UDA ni aneno
ka gisenyiso ranyisi ni giikore mar riwo yiero jotendgi e grassroots, to sama giikore no nyaka gitime e yo maler. Jotelo ma giketo kacha matimo yierogo nyaka bed jogo no ma chik oyiego, ok jogo ma jotich sirkal mabiro dhi gwenyo weche, nikech joga be nigi teko, jo sirkal nigi teko mar gwenyo weche. Ok odwa ni koro winjo ni jo UDA ka nokelo jomoko kanyo koro gwenyo weche, koro Kenya ywak ni noloya to kare be nokoloya. Ken kiewo ni kanye mar